Jodak magari samaromo miario gi prabich man kod ng'olo yudo sir mar chiemo koa kuom piny owacho mamalo kaka achiel kuom yore mag geology mayuto gi ne piny. E chenrono joma ne yudo kony ne omi kilo 10 mag oganda kaachiel kod kilo 12 mag ochele mabiro konyogi kuom thuolo mar jumbe 2. Jalup Komishona ma Garissa Solomon Chesut ne osiemo jogo mochung'ne chiemogo manyalo bedo kod gombo mar baro kod chiemo mag jogo ma ong'ol ka okoni piny owacho biro medo dhi nyime kod chiwo kony makamano. Na ninafuraha kwamba wao wamejitokeza na wengi wao hawana uwezo ya kujifanyia kazi ili wapate vyakula. Serikali imejitolea kuwasaidia. Lakini ningependa niwajulishe wale ambao wanawasaidia caregivers wahakikisha kwamba hizo vyakula sifikie wale ambao serikali imelenga kuwasaidia. Namba ambaye leo wanapata chakula ni zaidi ya watu 250 ndio watafaidika, na kila mmoja atachukua